Umbende obedi chandruok onge Enobed mor mosiko wanawer gi Yesu Wen locho wen Musa gi Nyaromo Haleluya maler maler wamiyo Nyasaye duong' Wewe manade nyathiwa wewe piyo manade Odak e pare wuoth thagone Adiera wiya wil piyo manade Imekuwaje umerejelea dhambi tena na huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya Imba, imba, imba hosana na Bwana. Erokamano ahinya machiegni kendo koro e kidieny mar lesson kaka nasenyisi okinyi ma sani an gi Pastor Charles Odinde kaachiel gi jayalo Dickson Odiwuor, jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central gi jayalo Dickson Odiwuor mar Kachoke SDA Kisumu. Ma bende wantiere godo okinyi ma sani kaka nasenyisi ni wadwa ng'iyo anena thuon wach mar Jakobo jamriambo. E wach ma bende koro wadwa ng'iyo e lesson marwa bang' winjo wende mamit ma kamano ma bende koro wayudo to gin wende ma bende pod wabiro bedo yudo e kata mana e kinde lesson kaachiel to kod bang'e. Kapok wachako mondo mi wadhi nyime to eh, jayalo eh, Dickson Oduor yawonwa galam. Walamo Nyasaye. Wuonwa bed Nyasachwa moherowa gi lala, goni ni erokamano osiepwa nikech iber, erokamano kuom sabato ni, erokamano kuom okinyi maber, erokamano kuom lesson maduong' ka wachako chak kodwa nyaka wagiki nikech wapenji maler e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Erokamano ahinya machiegni uru. Yes. Eh, e studio kae mondo mi wapor wach e puonj Biblos ma wan godo odiochieng' mano ma kawuono. Amen. Puonjruok mar ochiko Mm. e lesson ma bende koro wada ng'iyo. Nyicha wang'iyo joma okadho, wang'iyo kanyo singo ma bende wang'iyo maber. Mano tim to kod Abraham. Pod wadhi nyime nikech en lineage mar eh, Abraham ema bende koro wadwa ng'iyo. Wada ng'iyo Jakobo jamriambo. Jakobo koma jamriambo. Nyiso ni Jakobo ne jamriambo no. Koro wada ng'iyo anena kae ka wach wich momiwa kae ni wuok e buk mar chakruok 27 wesne 36 wacho kamae. Eka Esau nowacho niya, ne onyal chake ni Jakobo, nikech koro osewuonda diriyo. Mokwongo nokawo duong'na mar nyuol, kendo koro osemaya gweth, to donge ikanonae gweth moro? Mano e wach ma bende koro wach wich ma bende koro wada ng'iyo ahinya. Kachako kanyo Jayalo Dickson, king'iyo wach wichni, ywak ma Esau koro ywak ne Jakobo owadgi. Kisomo ka story wadhi ng'iyo anena kanyo mago weche ma bende koro wadhi ng'iyo ane. Wang'iyo ane to koro eh, puonj ma bende wayudo puonjo kuom Jakobo jamriambo. Ang'o ma bende wabiro bedo kwang'iyo? Mm, Mm. Erokamano. Oh, wadhi nono weche madongo e puonjruok mar ochiko Mm. kendo wadhi nono Jakobo ma jamiriambo Mm. kendo ei Jakobo kanyo oh, wabo nono weche kaka magi. Wadhi fwenyo ni Jakobo en wuod Isaka Mhm. ma min mare ne iluongo ni Rebeka Mm. manokawo higni 20 kapok onyuolgi Mm. kendo Isaka kaachiel kod Rebeka nodak kuom higni 20 kapok oyudo thuolo mar nyuol. Mm. Omiyo wadhi yudo kaka Jakobo inyuolo en kaachiel kod owadgi ma iluongo ni Esau Mm. kendo wadhi nwang'o ka Isaka lineage mare wanwang'o ka kanye ma wuokie nyithindo ma rude Mm. kendo rude okwongo wuok e dhoot mar Isaka. Mm. Rudego wanwang'o ka Esau bedo wuoyi maduong' asto Jakobo ka bedo Mar ariyo. kaka wuoyi mar ariyo. Mm. To wadhi ng'iyo ni be ne wuoyi mar ariyo chal ka gima o, o, gine be changes moko bet Mm. kendo wabiro neno kaka changes go nobiro. Omiyo magi weche mwadhi nono. Achiel, Isaac, Isaac kawo kar Ibrahim. Isaac kawo kar Ibrahim, kosekawo kar Ibrahim to obedo jal mokwongo mar nyuolo rude, jal mogolo dhoudi 12 e Israel. Mm. Wabiro neno kaka eh, uh, kaka Jakobo mosenyuol Mm. ogolo dhoudi 12 e dhoot mar Israel. Mm. Kendo dhoudi 12 go ne gin kod gik mane gimino, Mhm. ne gin kod meaning mag-gi e dhoudi 12 go. Mm. Dhoudi 12 go oting'o nyithindo 12 mane Jakobo onyuolo mabiro nono. Mm. Kendo wadhi nono okenge moko ma Jakobo okadhe, okenge moko ma Jakobo okadhe chakre chakruok nyaka e giko mare. Wach mogik, Wadhi neno kaka nowuondo wadgi, en bende nochak Owuonde. Erokamano ahinya, Pastor. Jakobo jamriambo. E wach mondo ang'eyo. Achiel kuom ng'at ma nyinge oloki e Muma ka en Jakobo. Kendo Bible history wacho weche madongo kuom Jakobo. To afwenyo gima jaduong' nowacho ni kare ich mbala. Oting'o jamiriambo e ich achiel no, Oting'o jakuo. oting'o jakuo e ich achiel no, oting'o jakristo. To kawuono jawinjo gi janeno, jandiko dwaro mondo wang'i mana wach achiel kuom Jakobo. Namba achiel, Jakobo ma jamiriambo. Kaeto jandiko wacho ni omiyo gima wanyalo neno kendo e siganani, wabiro neno ka Nyasaye chopo singo mage singruok motimo e yo moro kata machielo, kata bed ni jogo podho kinde duto. Tiende ni jomiriambo ni oko, jomiriambo waromogo, to jomiriambo wan go e kanisa, kendo wan kodgi osiepe. To kata kamano Nyasaye dwa kelonwa ono moro mapek kuom jomiriambo gi. Nikech nwaneno kata chien kocha kanyo wae Ibrahim kuonde ma nyoriambe. To kata kamano polo nyo potiyo kode ma Potiyo singo. kode. Wadwa ng'eyo ni to miriambo ber koso miriambo rach. To ang'o omiyo nyaka lok nyingwa e weche moko mondo obed jokristo. Wadwa ng'eyo ni miriambo ne kata kiriambo Nyasaye nyalo tiyo kode e yo machalo nade, en ber koso rach. Omiyo gima wanyalo neno kendo e sigana ni, wabiro neno kaka Nyasaye chopo singo mage e singruok motimo e yo moro kata machielo, kata obed ni jogo podho kinde duto. Japuonj E wach wadgi marach. Jakobo ma Esau miyo nyiero. Owacho ni kare nonyal chake ni Jakobo. Nonyal chake ni Jakobo. Nikech ng'ani ng'ama rach malich. Wuond adere. Owuond. Mano e wach wich mabende koro no. Koro wang'i anena Jakobo kod Esau. Jael Dickson, nyithind Rebeka gi rude ariyo gi. Koro ema koro imiyowa sigana gi kae. Jakobo kod Esau. Erokamano. Japuonj chak tich wadonje ka wach wich owacho wach maduong' ni eka Esau nowacho niya, nonyal chake en Jakobo nikech koro osewuonda diriyo. Mokwongo nokawo duong'na mar nyuol, kendo koro osemaya gweth. To donge ikanone gweth moro. Oh, Kendo wuon-gi. ing'eyo ne king'iyo buk mar chakruok 27 wes ni 36, to golo ni thuon wach moro mahero yalo ahinya ni odeko kata olewo. Ing'e nitie gik moko ma koselewo to ok ginyal yudore. Achiel kuomgi nyalo bedo kaka chak kosepukore To ok jowe. to ok nyal jowe mayot. Oh, mago gik mantiere e iye kanyo. Koro nitie gik moko ma ok inyal loko. Nitie gik moko ma ok inyal loko. Ka iyuago opportunity jawinjo kata janeno, to yie mondo iti kod opportunity no nikech ok ibi chak iyude kendo. Koro ka wadonjo e chak tij Jakobo kod Esau, wanwang'o nyithindo ariyo, kendo ne kaka jandik lesono ochake. Kar mondo ochak ni Esau kod Jakobo, to ochako ni Jakobo kod Esau. Iparo ang'o momiyo ochake kamano? Nikech ing'e ni onego bed ni ichako kod wuoyi maduong', Wuoyi maduong'. asto idonjo wuoyi Ma wuoyi mar matin. ariyo, Ok yot mondo kaka wuonwa iluongo ni Nicholas, mondo ochak kod Oduor asto eka idonjo kuom Nicholas. Nyaka chak kod Nicholas koro eka idonjo kuom ang'ono? Kuom Oduor. Kuom Oduor. Koro yiena mondo wanon kaka gwenyruok moko obet. Eke kaka gwenyruok obet. Namba achiel wayudo ni nyithindo ariyogi nonyuolgi kokalo kuom ng'wono mar Nyasaye. Ang'o momiyo atiyo kod the word ng'wono mar Nyasaye? Winji, king'iyo buk mar Chakruok 25 wesne 28, to Biblos ma Nyasaye wacho niya, 25 wesne 28, yiena mondo achom 21, eka aduogi 28. Rebeka nodak aming'a kapok onyuol. Omiyo Isaka nolamo ne Nyasaye mondo oyud nyathi. Dak nodak aming'a kapok onyuol. Kapok onyuol. Omiyo Rebeka ne lamo Nyasaye, Isaka bende ne lamo Nyasaye. Nyiso niya, onyuole kokalo kuom ng'wono. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo, nitiere buk mar Chakruok 25, wesne 28. Mwacho niya, Isaka nohero Esau nikech ring le mane Esau kelo ne ochamo, Rebeka to nohero Jakobo. Kichako ng'iyo wechego tineno kama gwenyruok bende ochako betie. Ere kama gwenyruok obetie? Ng'ato ohero nyathi machielo, ng'ama chielo bende ohero nyathi machielo. Onge wach kuom mano. Wanwang'o wach mangima kabisa ni Isaka nohero Esau nikech ring le Nikech ring le, mane amen. Esau kelne ochamo. Rebeka to nohero ang'ono? Nohero Jakobo. Mano wach mar ariyo mantiere kuom nyithindo ariyo mantiere iye kae. Yiena mondo anon wach mar adek asto awe kod kanyo. Jandik leson wacho wach moro niya, e thuolo mane Jakobo dwaro mondo owuond wuon mare, e thuolo mane Jakobo dwaro mondo owuond wuon mare mondo eka oyud gweth, jandik leson wacho ni otiyo gi nying Nyasaye. Jandik leson wacho ni otiyo gi nying Nyasaye. Onge gima lit kaka kuong'ruok gi nying Nyasaye e yor miriambo. Jakobo nokuong'ore gi nying Jehova e yor miriambo. Winji gima jandik Lesson wacho katieko. Jakobo tiyo gi tiyo gi nying Nyasaye eka mondo oyud gweth. Owacho niya, Ruoth Nyasaye ema osekonya mondo mi ayude. Wuon mare penje ni to iyude piyo nade? To owacho niya, Ruoth Nyasaye mosetimo nade? Ema osekonya mondo mi ayude. Omiyo mano wach mane otiyogo mak mana mondo oyud gweth, to kata kamano ne en miriambo. Erokamano japuonj. Pastor, Esau kae biro kendo oyudo ka Jakobo tedo gira. Weche koro chakore kae ma sigana kisomo buk ma bende koro miwa kae. Jakobo kod Esau nang'o ma bende oda puonjre e odiechieng'? Bende ing'e ni pogruok mar Jakobo gi Esau chakore mana e ich. Nikech 25, 22 wacho ni kane Rebeka owinjo ka nyithindo tugo e iye, 23 wacho Ruoth Nyasaye nokone niya, ogendini ariyo nitie e iyi, to ogendinigo biro pogore. Emomiyo ka giwuok kata gono mako tie wadgi, jalweny ma nyaka ne. E chakre e ich gisepogore. Gisepogore. Kae namba ariyo machako ayudo kendo kosenyuolgi, ng'ato achiel ohero ng'aw nyathi machielo, ng'ato achiel Achiel ohero machielo. Wuoro It may look normal, but en gi problem baadaye. Parents wapuonjo adieri ni nyithindi ka onego iher te machalre, kendo moro king'e ni ihero macha malo ma. Neno mano bokelo pogruok. Ka namba adek machako ayudo kendo, ni Jakobo, Muma wacho ni, jandiko wacho ni nong'ama muol kabisa. Nomuol, yes. Joma muol, joma muol moko, joma richo kabisa. Opando pache. Opando pache. To wadgi ni to ne kwach. Emomiyo ne en jadwar. Kaeto ayudo ka pogruok nitie kidi ka, to gima achako ayudo moriwo gi achiel ni jonyuolgi kata ne gihero nyithindogi, to ne gimotivate ng'ato ng'ato gi klase mondo otim gima onyalo timo. Momiyo ka Jakobo wuon gi nohero dwarne pile ka pile, jaduong' osebedo moti ma dhoge koro okethore, ma koro alot ok odwa chamo, ochamo mana le pile ka pile. To wuoyi ni bende e wuoyi mamuol kuome. To mama kohero wuoyi machielo, to pogruok ochako bede. Wadhi yudo mbele kocha, kuma koro giwinjo kaka jaduong' go mbaka gi wuode, to mama ochiko ite. Mama ochiko ite kuno. Ng'eny wuoyi mang'eny mobedo osiepe min-gi, ng'enygi mang'eny thoro kethore. To ka gibedo osiep baba, to baba kelo gweth. Achako aduogo afwenyo kendo kare dhako onge gweth, kare dichwo ema Dichwo nigi ema nigi gweth. gweth. Emomiyo ineno ka wuoyi nobiro to oyudo ka gweth osedhi tugo piny ka girumo te. Girumo Onge te. machielo machako dong'. Kwa ufupi en niya, Nyasaye timo ng'wono kata obedo ni ich achiel pod onyalo pogore. Omiyo jayalo inyalo nyuol gi jakong'o bende, to gin e kanisa achiel, gin e ot achiel. To kata kamano, Nyasaye pod chopo singone e weche duto. Amen, amen. Mano sigand Jakob kod Esau ma bende koro wuok e boge winjo kanyo mathoth ahinya. Wangidonjo ane koro inyisowa ka ni raidhi mar Jakobo, raidhi chalo ngas donge? Raidhi mar Jakobo jayalo Dickson kapok wadhi e break. Japuonj erokamano ahinya. Chak tich owacho wach maduong' ahinya. Jakobo kaachiel kod Esau, ratego moro tedo gira. To afwenyo ni Esau wilo duong'ne mar nyuol mana nikech chiemo mar Nikech chiemo, odiechieng' achiel kech, kende. yes, aha. Jandiko mar Jo-Hibrania wacho kamano. Chiemo mar odiechieng' achiel kende Omiyo kaachiel kod kech omiyo ng'ato wilo duong'ne Duong'ne. mar nyuol, kata mana nyako matin wilo duong'ne mar nyuol nikech 50 moro kata siling 100 mano nie iye kanyo. Jandiko wacho wach moro maduong' e iye kae niya, nosepuonjo Jakobo kaachiel kod Esau. Ing'e ni kinde ka kama inyalo weni gi ne en coincidence, kata ne en gimoro mane otimre atima. Kata kamano, jogi nosepuonjgi niya, nitiere nengo kuom duong' mar nyuol. Winji, Jakobo kod Esau nong'eyo singogi. Nopuonjgi mondo girit duong' mar nyuol kaka gima nigi nengo ahinya, nikech ne ok en mana mar mwandu mar pinyni, ne en nyaka mar huma e yore weche mag chuny. Jal mane oyude ne dhi bet jadolo e anyuolane, kendo jawar mar piny ne dhi wuok e anyuola mare. Nikech To duong'. Jakobo fwenyo Esau memre, kata kamano notiyo kod thuolono. Tich ariyo, jandik Lesson wacho raidhi mar Jakobo. Wanwang'o kaka Nyasaye dwaro mondo ofwenyre ni jal miluongo ni Jakobo. Jakobo. Kendo ere kaka Nyasaye dwaro mondo ofwenyre jal miluongo ni Jakobo? King'iyo pach jandik Lesson e first paragraph to wacho niya, ni e thuolo ma Esau nofweny Jakobo oseyudo gweth mar wuon-gi, oneno ni osewuondo gi owadgi, kendo dwaro nege. Rebeka ne nigi parruok kendo dwaro geng'o masira manyalo kelo tho e kind Kind yawuote. yawuote. Omiyo ka oyudo sir kuom Isaka, Onyiso Jakobo mondo odhi ir anyuolane. Mhm. Anyuolane mane odhiye ne en Laban. Mhm. Omiyo wanwang'o ka raidhi biro yudre e yo. Raidhi mane odhi idho ni en ni Yesu nochung' e yo mondo wuoth ochop kare. Kendo kanyo nochak ni kanyo ni Bethel. Mm. Nikech Nyasaye ne ni kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Raidhi ni mane? E afwenyo ni kare gimiluongo ni kech gima rach. Mm. Emomiyo kata sirkal tiyo gi namba achiel geng'o kech, Mm. duk to gi fuwo. Mhm. Emomiyo Jakobo Esau koduogo to ratego kodenyo Mhm. kech miyo ng'ato nyalo ketho gik mang'eny. Kata jokuo mang'eny nie jela nikech kech nomiyo gikwalo. Mhm. To achako ayudo kendo ni Rebeka ofwenyo Mm. ni nyithindo ariyo gi dhi tho odiochieng' adi? Achiel. Odiochieng' achiel. Yawuote mondo ing'e ni odiochieng' achiel dhi tho odiochieng' achiel. Mhm. Koro ohacha plan okone ring piyo dhi ka wedena mondo ichak ipond kocha. Nitie mine moko machako gik moko e dhawo e kind nyithindo kaeto bang'e tamogi tieko. Mm. Jandiko ni puonja ni ka nitie gik monego wabed careful go e gik mwatimo e kind wedewa gi osiepe Mhm. nikech moko nyalo kelo negruok. Mhm. Kaeto achako aduogo ayudo ka koro wuoyi ne ringo kadhi to odiochieng' piny olilne to teno wiye e kidi. E kidi. Jandiko ne wacho ni kidino prophetically kidino chalo hekalu ochalo sirni mabeyo mag Nyasaye. Mm, sanctuary. Emomiyo sanctuary. Mm. Emomiyo oleko ni gino dhi nyaka Dhi malo. nyaka To oneno malo. ka malaika luwe koa malo nyaka piny. Nitie lek moko ma powerful manyalo bedo ni konyo ki translate gi Mm. scripturally. Mhm. Kata wach monego achak aduogo afwenyo ni kata kamano Nyasaye orito ngimane. Jamiriambo ni Mhm. ringo Nyasaye pod okungo ngimane. Mhm. Puonja e yo machiek niya kare ng'ato ka ng'ato gima Nyasaye ok dwar kuomwa en richo mwatimo. Mhm. To jaricho to pod ohero. Mhm. Erokamano ahinya. Kanyo bende inyisowa kanyo ni achiel kanyo bende iwacho ni maler omiyo Jakobo noyiero mar chiwo achiel kuom apar ne Nyasaye ok mondo ni noyud gweth mar Nyasaye to ni mondo koro nogo ne Nyasaye erokamano kuom chiwone mane oyudo osemiye. Kae bende waneno wach mar achiel kuom apar cha Mm. kapok keny mar Israel bende koro notimo ang'o nobetie. We wagam yweyo waduogo wadhi nyime mondo wang'e ni koro owuond jamriambo jamriambo ma Jakobo ni. Owuond pwagu pata pwagu. Ayudo ng'ama riek maloye. Waduogo wadhi nyime. Erokamano. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, kitambo kidogo twafika nyumbani. Tutapaa, tutapaa, tutapaa na Yesu mbinguni, tutapaa. Aliahidi atakawia kutuchukua mbinguni kwa Baba, alivyokwenda atakavyorudi, kututunu ujira mkononi mwake. Tutapaa, tutapaa tutapaa na Yesu angani, tutapaa, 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 tutapaa na Yesu angani, tutapaa. Jipe moyo, ushinde majaribu ya dunia, taji la ushindi latungoja pale tutakapofika mbinguni kwa Baba. Jipe moyo, kitambo kidogo tutafika nyumbani. Jipe moyo, ushinde majaribu ya dunia, taji la ushindi latungoja pale tutakapofika mbinguni kwa Baba. Jipe moyo, kitambo kidogo tutafika nyumbani. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, kitambo kidogo shida zitakoma. Hakika, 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 amini kwa Yesu utaisha. Ujipe moyo, uvumilie, kwake tutapata pumziko ajabu na tutaishi kwa furaha. Kazana, kazana, ufike kwa Baba, furaha, furaha furaha isiyo kifani, furaha, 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 furaha isiyo kifani, furaha. Jipe moyo, shinde majaribu ya dunia, taji la ushindi latungoja pale tutakapofika mbinguni kwa Baba. Jipe moyo, kitambo kidogo tutafika nyumbani. Jipe moyo, shinde majaribu ya dunia. Taji la ushindi latungoja pale tutakapofika mbinguni kwa Baba. Jipe moyo, kitambo kidogo tutafika nyumbani. Jipe moyo, shinde majaribu ya dunia. Taji la ushindi latungoja pale tutakapofika mbinguni kwa Baba. Jipe moyo, kitambo kidogo tutafika nyumbani. Jipe moyo, shinde majaribu ya dunia. Taji la ushindi latungoja pale tutakapofika mbinguni kwa Baba. Jipe moyo, kitambo kidogo tutafika nyumbani. Erokamano ahinya bang' yudo yweyo kowuok kuom wer mar Njura SDA Church. Tulia, jipe moyo ni koro machiegni wabiro duogo dala ma bende koro wachak wadonje kendo. Waseng'iyo kanyo wach mar raidhi mar Jakobo kaka Jakobo oyudo ngas kaka olek moleko kendo gigo ma bende koro notimo. Wadwa ng'iyo ane kae koro owuond jamriambo. Jahelo Dickson, jamriambo koro ne osewacho ni ne otere kanyo to kod wach mar Laban koro ma kae kendo koro donje. Owuondo jamriambo. Miriambo mare ere kaka nodogo wuonde koro? Erokamano. Japuonj, be wang'eyo wach moro ni Jakobo ne ok nyal chopo ir Nyasaye gi tekone owuon kata gi riekone owuon kata gi raidhi mare. Ne chuno polo mondo okel raidhi. Jandik Lessing wacho niya, raidhi mar Bethel to jiwo wach ni chopo ir Nyasaye nyalre mana ka Nyasaye owuon obiro irwa, ok kokalo kuom teko mar dhano. Omiyo raidhi mane Jakobo oidhogo korado kod Nyasaye ne en kokalo kuom teko mar Jehova, ka Jehova olor piny mondo timo nade mondo orad kod ng'at miluongo ni Jakobo. Omiyo waneno ka Jakobo ni owuonde. Ere kaka iwuondo Jakobo? Jakobo noyudo thuolo kaluwore kod wuoth marabora kodhi kaner mare ma iluongo ni Laban. Laban, yes. Kendo kochopo ka Laban to Laban norwake. Jandik Lesen wacho kamano. Laban koserwake to jali notiyone kuom dwe achiel. Dwe achiel no Laban ong'iyo to wacho in watna ok owinjre mar mondo itim nade mondo itina nono. In watna ok owinjre mondo itina nono. Koro kawuono wiye mondo wawuo kaka chudo biro bet. Afwenyo wach moro ni kata ka ng'ato en watni to kik we aweya mondo obed kaka misumbani ma tiyo atiya nono. To onego bed ni i appreciate kata igone erokamano kata imiye gimoromo kod nengo mar Majiwe. gimotimo. Mar gimotimo. Mano wach maduong' ahinya. Wach mar ariyo en niya, jali koneno kamano to nikech ng'at manorado gi Jakobo ne en nyako miluongo ni Rael, manotimo nade? Mane bende lombe. In fact, Rael nolombo Jakobo mana godiochieng' mokwongo manotimo nade? Onene. Manonene. Sura. Sura. Winjo gino. Jarieko kata jandiko wacho ni ne en kod sura. Chia. Chia. Manyalo lombo wang' ng'ato. Yiero masani ka wayiero to nitie gima ng'ato yiero kuom nyako. Omiyo Jakobo bende nitie gima noneno kuome. To Lea bende ne ber. To kata doko ne ber kamano, to jandiko wacho ni nokober gi neno gi e wang'. Ok ang'eyo ni kido mane mane onyalo bedo go e wang' kanyo, but mana onge wach kuom mano. Yiena mondo agow e tich adek kawacho niya, wuond mar jamiriambo ma iluongo ni Jakobo biro nikech e kit ndalo mane chien en niya, nyako mokwongo ema kuongo dhi kanyo, Ema kuongo dhi ema ka dhi tedo. kuongo dhi ka tedo. To jali nyako mane ohero ne nyako mar adi? Nyako mar Nyako mar ariyo. ariyo. Jandik Lesen wacho niya, Rael noringo ma odwoko wach ni joodgi. Romo mokwongo e kind Jakobo gi Rael ne onyago olemo. Jakobo nohero Rael ahinya kata mana higni 7 mane omiye mondo oting' Laban mondo eka omiye Rael nokalo mana ka ndalo matimo nade? Manok. Mano wach machal kod mogik. Wach mogik kabisa en niya, yag ni paro ma kama bende nenre e chik mar chulo kuor, wang' gi wang', lak gi lak, kendo mano omiyo jal ma otimne marach bedo e achiel gi jal ma timne marach, nikech jal ma itimone marach donjo gima jalno ochikone e yo machal gi mano. Koro gima ne Jakobo otimo ne jal moro nono, koro en bende osetimo nade? Obede timone. Erokamano ahinya japuonj. Pastor Charles, miriambo ni kae koro owuond owuond jamriambo. Wach mar Laban. Oyudo ng'ama riek ma koro loye. Higni abiriyo irito, bang'e no pod ichako iwuondi. Otiyo higa achiel, to nowacho ni "Oyo, wan wede, gima ondik e chakruok bende. Maneno ka Lut ne Abraham nokono, ne wuod omera wan wede, kik wadhaw. Koro kara wat ilore mos. Kaeto ochako oduogo ofwenyo ni nyathini nyaka bed ni amiye gimoro. Kaeto wuoyino bende kaka Muma owacho ni oromo gi nyakoni to ohero nyadichiel, miluongo ni infatuation. Jomoko timo nyuomore instant kaka oyudore kaka berne. And it works, nyalo tiyo. Jomoko to ng'enyne to ok ti. Kaeto namba ariyo ayudo ka higa abiriyo chako kone, ah, kidwaro nyako matin maduong'ni, I mean matin ni, koro chak iti higa abiriyo. To jandiko wacho ni higago nokadho Jakobo piyo nikech nohero nyakoni. Kaeto higni 14 oyudo mon ariyo, to higa 6 to omanyo mwandu. Higni 20 Jakobo otieko e piny mawendo. To awuoro awuora kaka novumilia. Kaeto ing'e gima ochako timore kendo arus machon nitimo gotieno Jesse. Emomiyo kokelne nyako gotieno to ka piny to ofwenyo ni a a Okay. ma ok en, ma ok en. Ma ok en. Owuonda. Oluoka. Tam sani Eh, dho oluoka. Kisumo, Eh. oluoke. Eh. Koro wuon go oluoke. Koro ing'eyo Nyasaye be chulo kuoro moro gi yo mariek malich. Ing'i luoko koni, ibi luoki ka. Ibi koro Koro iluoki. koseluoki ka to koni mondo okonyi, higa bedo kendo kaeto yie otimo. Muma wacho ni Nyasaye nogwedhogi to Nyasaye bende jahono. Ing'e ni odino Dino Israel mane ohero ni odino to Lea ma raracha ni Oyawo iye. nyuolo nyithindo madongo inya neno ka onyuolo Reuben gini onyuolo Simon gini yawuoyi madongo dhood Israel te Lea ma sura mbaya ni ema nonyuolo kare Nyasaye ok deal kodwa gi outward appearance. Nyasaye deal gi gik mane iwa. Nyasaye kare ok ng'i oko. Emomiyo kata ineno kata ni yiero Daudi gini, en ng'acha to wacho ni ma en koni a a ma Daudi kuka nyathi matin ema oyiero, ng'ama duong' to oweyo. Wach mogik machako aduogo afwenyo kendo, Zaburi 73 wacho ni Daudi chunye ne thagore kuom mwandu ma joma richo nigo. To bang'e to nok ochako oyudo bang'gi. Kare nitie mwandu moko ma Jakobo be ywago ni meda, mwandu to en go ndi, to pod owacho ni gwedha. Kare nitie gweth moko kata obedo gi mwandu Jesse, to mago mwandu mineno gi wang'. Nitie mwandu ma original ma pod onego gwedhogo kaeto obedo contented. In fact, nyicha nosomo last week ni Nyasaye nogwedho Abraham e yore duto. Koro nitie mwandu mineno gi wang' miluongo ni material, kaeto nitie mwandu miluongo ni spiritual. Very important. Ka wan gi ariyogi, to gwedhwa chuth. Jower bende owero wende mang'eny ka giwacho ni afadhali mwandu matin ma ng'at man kare nitie moloyo mwandu mang'eny Ma jawi- mawenye haki nitiere godo. Asante. Nitiere part ma ka bende mogik kae e owuond jamriambo ni mawacho ni Jakobo koro sani winjo lit ma ng'ama owuond bedo godo nikech isewuondo koro lit Mtenda koro ametendewa. donjone Iluongo ni mtenda ametendewa. Mopogore to en ni Nyasaye miyo Jakobo puonj kokalo kuom wuond ma Laban owuondego. Amen. Kata odoko ni Jakobo ne en jamiriambo kendo nong'eyo gima miriambo en. Obwok ka ofwenyo ni en ema koro wuonde. Omiyo koro penjo ni ang'o momiyo iwuonda? Ma tiende ni nong'eyo ni miriambo rach. Iwinjo ka? Amen. Koro miriambo ok ni kare nikech imbe samoro inyago timo ang'owa? Ibiro wuondi. Ibiro wuondi. Ibiro wuondi. Jayalo Dickson wadonjo e gweth mar jootwa kuma koro e gweth ma nodonjo kaka koro nodonjo e familia mar ng'ane joka Rebeka. Erokamano ahinya. E tich ang'wen wuok kuom gweth mar joot kendo wanwang'o ka Nyasaye koro ni kod odni kendo nyithindo yudore ei ot kae. Kendo mana kaka japuonj mokwongo osewacho, wanwang'o ka nyako ma seche moko nok jaber en ma koro onyuol. Kendo jandik lesson wacho wach malit ni Lea notieko nyuol eka Rael ochako. Bang' higni abiriyo kendo dong. Lea notieko nyuol eka eka Rael ochako. Mar oyawre. Eka Rael ochako. Jandik lesson wacho ni gweth mar joot ni obiro. Kendo owacho ni Nyasaye nogwedho Lea gi nyathi ma wuoyi miluongo ni Reuben. Kendo nyinge oting'o wach mar tim matiende en neno. To nang'iyo kata mana Reuben ni to aneno ni ka jonyuol koch to nyithindo bende seche moko nyalo bedo makoch matin. Ng'i gima Reuben notimo. Reuben ni en e jal mane olokore gi min-gi modhi odwanyo tanda mar min malit kabisa. In fact, mar wuon. Noterore gi chi gi chi wuon. Achiel kuom monde wuon. Achiel kuom monde wuon. Mano Reuben. Reuben, yes. Koro mana kaka Jakobo ne jamiriambo, Laban obedo jamiriambo, nyathi obedo nyathi makoch ma donjo nyaka e kitanda mar ang'ono mar wuon mare manie iye kanyo. Mogik, Ni gima wendo en ni en mana thuolo ma koro Lea ok nyal nyuol kendo eka Nyasaye paro Rael kendo nyuolo nyathi. Rael dhako moher norito kuom higni 7 bang' keny. Bang' keny, yeah. Kendo higni 14 bang' ka Jakobo osetimo kode winjruok mar keny, eka yudo nyathine mokwongo mochako ni Joseph. Joseph to biro to kawo kar ng'ano? Kar Reuben. Kar Reuben. Yeah, pastor. Amen. Kaeto nyathi Lea mar ariyo iluongo ni Simeon. Simeon, yes. Jandiko wacho ni Simeon ochalo gi nyathi Agar iluongo ni Ismael. Tiende ni wach maduong' wacho ni en Nyasaye winjo. Nyasaye owinje. Nyasaye winje. Bang' koseywak Nyasaye owinje thuon wach mawacho kamano. To aneno ka Rael, bing'e Rael dhako mane Jakobo ohero nokochopo thurgi Jakobo. En notho e thim. Notho e thim, yeah. Onyuolo Joseph kaeto ich komako to ka giwuotho gidok dala modhi thurgi Jakobo to onyuolo Benjamin kaeto otho. Noike e bath ndara kaeto kochopo dala cha nyako mane ohere kit ngimane. Puonja jawinjo gi janeno nitie moko mwayiero kendwa to bang'e repercussion gik moko timore bang'e ok nyal konyowa. Kare Nyasaye ni bende keep records. Nitie moko minyalo wuondi mawach ni ma to akadhe, kare mbele dhi yudi. Kok okadho kuomi, to okadho kuom nyathini. Kok okadho kuom nyathini, to okadho kuom nyikwayi. Emomiyo Muma ne wacho ni Ibrahim nogwedhi nyaka tieng' mar 4. Tiende Nyasaye kare keep records magwa tieng' ka tieng'. Wach machako aneno kendo en niya, dhako mocha nyalo bedo min ruodhi. Joma ng'eny winja oko kanyo kendo nena. Iseneno jomoko nitie moriembo mon dhako ok nyuol. Koriembo ariemba ni to dhi nyuolo pi. Ng'ama okawe cha nyuolo kode Nyuolo kode pisi. pisi. Kaeto koro gichako ywak ni to ma ing'e ni chiega machon. Mane chiega. Mano history machon. Namba machielo machako yudo kendo mogik ni Nyasaye ma jang'uono okonyowa kaka en emodwaro. Kendo e kit ngimawa en emopango. Kare nitie miriambo moko wanyalo telo mondo wagomb ni mondo ochop kare, to kare dhi hinyowa baadaye. Kare wawe Nyasaye otim gige e sa modwaro, kaka odwarogi, gi yo modwarogi. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Mano puonj mamit ahinya bende koro wayudo kanyo gweth mar joot kaka nobiro. Jakobo owuok. Jalo Dickson, Jakobo koro apani owuok ka Laban ema ilose kae. Owuok, chako wuok nang'o? Odok dala. Odok dala. Odok dala. Japuonj erokamano. Kata odoko ni timbe mar Jakobo giri ne rich ahinya. Nyasaye noseloso lineage no mondo kokalo kuom lineage no to singruok ochop kare mar kodhi mar Ibrahim. Omiyo tich abich jandik lesson wuok kuom Jakobo koro wuok. Ere kama Jakobo wuokie? Jakobo wuok ka Laban. Ang'o momiyo Jakobo wuok ka Laban? Jakobo osekawo higni 20 kod wiye oko. Ok mano kende. Ang'o momiyo Jakobo chako wuok? Jakobo Nyasaye wuoyo kode. Aching' ni koro timo nade koro wuogi. Koro jandiko kata japenjo nyalo penjo niya, to nang'o momiyo Jakobo nokawo ndalo mang'eny oko? Gimomiyo nokawo ndalo mang'eny oko en namba achiel, noluoro owadgi ma iluongo ni Esau kaluwore kod gima notimo. Namba 2, higni mane okawo ogo ne en higni mag lokruok ma Nyasaye ne dwaro mondo oluoke go mondo okete ng'ama kare. Mano miyo e wuodhni ibiro neno ka Nyasaye nie wuodhni ma kochopo mondo orad kod Esau, to nwang'o ka Nyasaye noseloso kindgi mano nie iye kanyo. Wach machielo jandik loso wacho niya, Jakobo ma jawuond otiyo mos ne Laban, ma be Laban nok nyal fwenyo kido moro, to gimomiyo Laban koro nong'eyo kido mar Jakobo en nikech ang'ono? Nikech Jakobo noyie pimo manie iye kanyo. E thuolo ma Jakobo wuok, to chiege moro nitiere kae mane jaber ma japuonj osewuoye mokwongo. Chiege ni okawo nyasache Laban. Odhigo. Odhigo. E ndalo machon, gik moko matindo ne bedo ka Nyasaye. Kidi mana marom kamae, kata gima rom kamae ne chalo Nyasaye. Koro dhako ni okawo Nyasach ng'ano, Nyasach Laban, to okawo motimo nani bobeti. Kasto owacho ni en go tuo mon. Ok mano kende. Dhako ni oyik mabor kod Makpela kama niike thuondi. Gimomiyo mano timre niya, owuok gi Nyasaye. Mok Nyasaye Mok Nyasaye matimo nade? Owuok gi nyiseche. Owuok gi nyiseche, mok Nyasaye mane ochwe piny kaachiel kod polo. Koro wach mangima kabisa en niya, ni Nyasaye dwaro mondo wabed jok makare. Erokamano japuonj. Jakobo owuok japasa. Miriambo ng'eny ka, dhako ni be jamiriambo. En bende onyuolo jomiriambo, onyuomo jomiriambo. En bende ojamiriambo. Kare en lineage mane oriwore dok kamano, but higa 20 ng'eny ji dok dala. Ng'eni puonja ni kare jomoko nie town ka, jomoko ng'ineno nyaka Mombasa. Dog pacho, idhi gedi. 20 years ng'eny ka ng'ato pok odhi dala, koro dok. Achako aduogo afwenyo kendo wach machielo, ni kare nitie mirima moko ma kwe with time. Emomiyo kae Piero ka 20 okadho to Esau ong'e ni koro tho ng'ani koro mirimbe osekwe odhi. Idhi yudo style motiyogo kendo ochako opogo mon e tieng' ariyo. Style achiel moko jomoko ni mbele kocha joka Lea, joka Rael odong' chien koni. Style man ma ng'ama mkora malich kendo winjo ka mwandu mane oyudo oyudo e yo mokora mogik nikech diek gi diek ni kaka ne gitimo history wacho ni onyuolo mopogore koni ochako okiko okiko to kaeto bang'e to okawo achaka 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 fwenyo wach mogik ni niya ka wawere richo to Nyasaye bende ng'wononwa. Emomiyo owadgi cha ne ok nyal revenge nikech nowene richone. Johera, gima duong' kar wawere richo ndalo ka ndalo nikech Nyasachwa be weno richo. Emomiyo Esau gi Jakobo ochako romo mochako bedo ji kendo somo histori margi nyaka chieng'. But miriambo to rach. Kapok ilemo, Amen. kisungu nokete mamit. Nang'iyo kanyo to gine mar Jacob Jamriambo. Eh, Wach ni commentary. Jacob, Eh. the supplanter. Correct. To king'iyo supplanter, Eh. oh, en tiende Con man ni- original. Con man, Eh. kima, Correct. strategist. Yes. Itiyo gi ukora moro mondo iyud gima idwaro. Itimo ang'o? Iwil kaw kar ng'ato, otieknwa galaw. Waneno lweti jadolo nikech ber. Puonjo weche madongo. Wafwenyo ni kare miriambo rach kendo choko waduogo fwenyo richo matimo to richo. To kata kamano, ihero jaricho to ok ihero richo. Koro golo richo kuomwa. Ngima waketo e lweti tinendeni gi nyithindi mwapuonjorego. Bed Nyasachwa kobedo nyithindi e weche te. E nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya jayalo Pastor Charles Odinde kaachiel gi jalo Dickson Oduor e puonj ma bende koro wayudo odiochieng' mano ma kawuono. Pod wadhi nyime nembni gikadho piny kanyo, itudori kodgi, ipenjo penjo moro amora, medo moro amora ma bende idwaro mondo mi wamed puonjore pile sa ka sa. Med kete kanyo nikech pod wadhi nyime kanyo. Juma manyien wabiro ng'iyo kaka kaka nying Jakobo nochako wuok mochako donjo e Israel. Amen. Kendo gimiyo teko mar nying nitiere waseng'eyo kaka lokore ga kamano. Adamiyi kae wende ariyo ma bende koro wawuok godo bang'e taduogo iri. Adamiyi kae The Saint Ministers mawero Tutatembea kwa furaha kod Heaven Lakers Ministers Babeli utaangamizwa. Mano e wach ma bende koro wada winjo anena puonjgo kowuok e wendego. Nyaka juma manyien kendo e lesson. Kata kamano wuodh geno pod dhi nyime. Riti masani. Niteode mang'eny ade kaokamano de okakono adhiyo mondo alosnu kada kama antie un bende ubedi onge enobed mor mosiko wanawer gi Yesu wen locho wen Musa gi Nyaromo haleluya maler maler wamiyo Nyasaye duong'. Wewe manade nyathiwa wewe piyo manade tudake pare bongo thamone adiera wiya wil piyo manade imekuwaje umerejelea dhambi tena na huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya Imba, imba, imba hosana na Bwana.